e dho josiasa kod kidienje mopogore opogore. Kapod nitiere weche motenore kod udi en e kinde ma do chungo jogo sur mar udi manengo gi yueyo. Jodak man National Housing Corporation Changamwe ne ogolo kinyi mang'ich kidarogi e udigo. Nae mondo mino chiw thuolo ne piny owacho gero udi manengo gi yueyo tok daro jodak kuonde muko udigo. Millicent Adhiambo nigi ler. E kar dak ma Changamwe e alwora mar Nam Chumbi, chenro mar muko ute maromo 84 e alworano mane itayo e bwo arita mag obila ne oweyo jodak makono kod ywagruok gi muodo lak. Jodak go mane okang' makamano ogoyo nyang'eng'a ne okwedo mokalo wachno ka gikoni buch utego pod ne nitie doho koro gikia gima omiyo imuko gi apoya okang' mane dhi ataro kod chik. Kuamka hivi hapo nje kulikuwa kumejaa mapolisi na watu wengine walikuwa wamejaa hapo. Sasa tulipotoka nje tukanini Ludoze ilikuwa imesimama tayari hapo. Sasa hatukupata uwezo wa kutoa vitu. Sasa tulipotoka hiyo ikaanza tayari kubomoa. Sasa kila kitu iko hapo ndani na imebomolewa. Wamedharau. Tunaona kama National Housing wamedharau, serikali imedharau, ni kama wameamua hawatangojea sheria ichukue mkondo wake. Mimi naona kama tunaelekea vibaya kama nchi, kwa sababu koti ziko pale kwa sababu ya kutetea wananchi na kutetea watu ambao wameenda kutafuta haki yao. Lakini sasa sisi tuko kotini na tuko hapa wanyonge, wajane, mayatima, lakini serikali imekataa kabisa, kumaanisha kwamba koti hazina muhimu saizi katika nchi yetu ya Kenya. Giyango okang' mar muko utego omiyo gilal mawiyo yugno kalure kod kethruok mandogi mathoth ka bende koro dang'ni omakogi kuma gichom gi nyithindo onge e kindeni manyocha eko yaw skunde. Salo wameingia na bulldozer wanabomoa, watu wakiwa ndani wakiwa na watoto hawajaenda shule, vitu ziko ndani. Na hata kama kulikuwa na haja ya kubomoa, ingekuwa ni vyema wananchi wapewe nafasi ya kutoa vyombo vyao. Naona hata hapa nyuma yangu kila mahali hapo ukienda estate vitu, watu wakina mama, watoto, nini, hata wengine wana watoto ambao wanatoka shuleni, sasa ajua atakula vipi. Kata kamano, jata chenro mag ute manengo gi oyueyo e alworano oyango ni onge chik mane tamogi dhi nyime kod chenro mar muko utego, kata obedo ni bura mar utego pod ne nitie e doho. Okoni jodak go ne osemi notice mar dar mondo we thuolo ne gero ute manyien. Matter might be before the court as per the record that we have, but there's no court order stopping a contractor from taking the possession of the site. Nor is there any order saying status quo or whatever condition to be maintained. Magi otimore nyiriri machuo kende to jo Kenya yudo fungruok bang' do ma ochung' ne winjo ng'ur tamore golo chik mane ochungo chenro mag choko osuru mag udi manengo gi ogonyore. Millicent Adhiambo, wang' jowi mar Ramogi. Duol mochung' ne kedo